giwinjre to koro kanye luore gi liel manyo iko manyo timore nyoro iko manyo bende jotelo mamoko kaka Mikai Martha Karua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka gini ne nitie no yanga ahinya ni nitiere signs manyiso ni ginyalo tiyo kanyakla mondo giriw oganda ma wuok masawa mar Kenya masawa mar Kenya tiyo kanyakla e siasa. To bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oloso kod wanyalo wacho ni kod dho-Kikuyu mar mondo mi ochop wach ne oganda mano ma yudore gwengo mag masawa mar piny Kenya. Wacho ni mana kineno gino ma gazet mano mar Daily Nation okuot kanyo kako recho ni anasebedo ka winjo ground kowuok e dalana mano ma Ishaweri. Wacho kanyo ni nyaka sani koro ground wacho ni jowa mano jo masawa winjo be ni wariwore kanyakla. Wacho ni ok gidwar mar mondo mi wapogre kaluwore kod kombe mopogore opogore ma olap ng'ato nyalo bedo ni ndongne jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Kanyaka sani bende koro no nyiso jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya ni gineni koro giriwore kanyakla mar mondo mi giti kanyakla mano ahinya to motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 to bende ne onyiso jo masawa ni kik tim makosa maket kod mano mane gitimo e kinde mokalo chien. Tadire dakire no kanyo mago moko kuom jotelo mabende ne nitiere kayo. To king'iyo mano gima jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowacho. To gino ma jatend duond bura mar DCP nowacho ni ng'ama nowacho ni ok wanyal biro kanyakla kendo en kachiel kod Kenyatta. Wacho kano ni jatend piny manosedhi e rutaya Uhuru Kenyatta en owadgi maduong' kendo en kinsman mare makoro nyaka sani gisebedo godo kod tudruok malach ahinya makoro onge gimoro amora manyalo monogi mondo kik gibi kanyakla. Jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka bende ne nitiere romo makamano. Kalonzo Musyoka en to korka kore wacho kanyo ni nitiere joma moko makoro nitiere joma moko manitiere sirikal makoro neno ni gima timore sani ok ne nyal timre. Wacho ni nyaka sani koro ok gibi mor kod gino matimore. Wacho kanyo ni ginyalo luongo KRA mar mondo mi koro oget jatend piny Kenya manosedhi e rutaya mano Uhuru Kenyatta. Joyce ma nyiso ni siasa osemana chako tenore ka ji ochomo yiero manyien nikech sigana mondik ahinya e yo malong'o ni. Sigana ni nyiso ni winjruok mar migosi Rigathi Gachagua kaachiel gi jatend piny mano osetiyo mano Uhuru Kenyatta ok en gimo chakore sani ni e thuolo mokalo kata mana mbele kacha chande jatend piny machon no nyiso jagoro maduong' mar chama mar Jubilee mano Jeremiah Kioni ni owesiko mana ka okedo gi Gachagua. Seche te mano ne gima nyiso ni gin joma nyalo biro tiyo kanyakla mbele. To kineno kaka liel manotimore nyoro kumi ikeni to gi weche mani wacho nyiso ni wach mani wacho seche duto iluongo ni jolony mar siasa wacho ni Uhuru Kenyatta mano siko mana ka wacho ni osebedo kowinjo ground nyiso no osebedo kochiko ite ne ground to mani ngini ground mane miwuoye Joyce mano ground masawa mar Kenya kata mana Central Kenya kata oganda mag jo-Kikuyu ni to gidwaro nang'o mana kaka isewacho kanyo ni nitiere gombo mar oganda no mondo oti kanyakla oriwre kanyakla to katieko e wach mar sigana no en ni mana kaka iwacho Uhuru Kenyatta no okono gi ni e kinde mokalo no riwore gi migosi Raila Odinga ka no dwaro ni mondo riw jo Kenya kanyakla to ni mane lengo ne to mano be gima ne osebedo kogombo mondo Kenya oriwre kanyakla ma ok ni ng'ato ng'iyo mana mare kende. Warito neno no bobede yo machalo nade nyalo bedo ni United Opposition osechako realignment moro mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Warito neno no bobede yo machalo nade. Adwano wadog chien barak nyaka it gazet mar ariyo mar gazet mano mar Daily Nation. Wang'eni sirikal chieng' tich ariyo mano mar jumani ne odhi mbele kod chenro mano mar muko bath chiro magikomba mayudore buore Nairobi ka bende nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto dichieng' manyoro nowacho ni johala mause chiro magikomba giwegi ema noromo kode e kar jot mano mar jatend piny ka koro ging'ise ni ogerne gi chiro manyasani. Kata kamano nyaka sani koro wacho ni muko makamago osehinyo ohelni mathoth mano e chiro magikomba ka nyaka sani wacho ni johala mago moheo 6,300 ahinya to mago maloko hand wuoche gine moko kuom jogo makoro oseyudo hinyruok mapek ahinya kaluwore kod muko manotima e bath chiro magikomba.
Barak. Joyce, ing'e ni wach mar Gikomba ni osebedo wach malich ahinya motedore nikech en wach nyaka ma koro siasa nyo osedhi modonje. Ka josiasa nyo ogolo weche mathoth ma josiasa moko nyo osedhi modonjo nyaka kanyo. To nyoro nye waneno ka jatend piny mano Migosi William Ruto nyo wacho ni akwayo ni wach mar Gikomba ni kik ukete siasa nikech wan genowa kata gombowa kaka sirikal en ni wami jo ohala mag Gikomba kar tich malong'o maber mowinjore kodgi e piny manyasani. Kowacho kata ni gombo mar keto piny Kenya Singapore mondo obed kaka chalo ka Singapore en ni kuonde machalo kaka Gikomba, chiemo machalo kaka Gikomba obed kuma nade, kuma ji use maber. Ting'e ni mano biro sama jagoro ma ongirore ma ong'iyo weche mag ute kod gedo mane iluongo ni Charles Singa nowacho ni wach mar Gikomba ni ok en wadwa gero negi agera chiro, to wadwaro bedo ni wadwa loso negi kar uso makelo luor ma kata kidonje tineno ka ji uso kuma ber. Sigana mondiki gi Kevin Cheruyot ni lera ahinya historia mar Gikomba ni nochakore higni mosekalogo to ni osebedo ka jouso makanyo medore seche duto. Iwacho ni Gikomba en kuma yudore machiegni mana kiwuok CBD ma Nairobi kanyo kiridori entie kumoro ni Pumwani, en Kamukunji sub county, en kilomita 4 kiwuok e CBD ma Nairobi. To en gi jouso mathoth marama na 200,000 ma geno ni kanye kuma gigole chiembe gi pile pile. Ka koro nyaka sani moko kuom johala sani koro chwalo ng'ur margi kotudore kod muko makamano. Kuom ranyisi nitiere ja ohala kae Patrick Mumo mwacho no sebedo e chiro mag Gikomba kanyo kuom higni mathoth ahinya, kendo iwacho ni ne omigi thuolo mar iwacho ni ne owacho kanyo ni nyaka sani koro gidong' maonge gimoro amora. Wacho ga nong'isgi mar mondo mi gigol mwandu maggi, kata kamano nyaka sani koro gidiwo kod mwandu maggi kalure ni onge kama oyangore mowinjo bed ni gikete mwandu makamago. Mano nyakora Muge Jwang inyalo somo matut e it gazet mar 2. Adona dhi it gazet mar 3 mano mar gazet mar Daily Nation. Wang'e ni skunde iloro e jumani. Skunde moko nochako loro chieng' wuok tich, chieng' tich ariyo, chieng' tich adek, kawuono chieng' tich ang'wen bende nitiere skunde ma podi medo loro. To ng'e ni kinde ma skunde loro, giloro to bende nyasi mago mag Pasaka kata Easter holiday bende nitiere ka. Ondike ka ni early Easter puts hotel in focus amid school holiday travel surge. Wang'e ni nyaka sani koro wechego mago mag limbe oidho malahinya. Ka koro nyaka sani iwacho kae ni limbe ahinya nyato gwengego mago mag Mombasa, Diani, Malindi kaachiel kod Watamu. Wang'e ni en kuonde mathoth ma jolimbe mawuok e pacho kaachiel kod mago mawuok e pinje maoko jathoro limo. Nyaka sani koro ginyalo bedo mang'eny ahinya. Kata kamano jogo manitiere sekta mago mag magawa e pacho kae giwacho ni ok gisebedo ka gineno jolimbe mathoth ahinya. Gino mano miyo koro giting' malo chenro magi mag uso kuondegi. Kata kamano sani koro wanyalo wacho ni en hawi kuomgi kata en hawi maber kuomgi kalo ni skunde lor Easter holiday benika. Barak. Sigana mondiki gi Winnie Atieno ka en dho wadh nam chumbi kata boma ma Mombasa. Yanga ahinya ni jotende kata mana weg magawa mantiere e dho wadh nam chumbi temo ni mondo e thuolo mar nyasi mar Easter ni kata mana Pasaka gitem mondo giyutie kuom joma kawo thuolo mar ndalo 4 no madhi ywe, nikech iwacho ka ni wang' ni Pasaka obiro chon matin kendo ni Pasaka ogore rude kata oriwore gi loro sikul mar nyithindo. To ni weche thoth nikech mae sama wuodhe be ng'eny, nitiere joma dhi golo nyithinde sikul to nitie joma wuok koni kadhi koni endi nikech sikunde nene olor. Oloso ka sigana ni nitiere paro mopogore opogore, sana paro mogol gi weg magawago kata iluongo ni managers mopogore opogore mag magawa manyiso geno magin godo Joyce, ka giwacho ni gin gi geno mano jatelo kata mana manager mar Bamburi Beach Hotel iluongo ni Michael Otieno ma wacho ni gin gi geno ni Easter ni bro kelo welo mopogore opogore ma bro miyo kuonde mag magawago bedo gi yuto
sama chalo kama. Aka koro nyaka sani wacho ni otende makamago e kinde makoro gitemo mar mondo mi gius magawa magi kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni marketing mag magawa magi. Wacho ni nyaka sani koro gibiro kod offers mopogore opogore. Ka otende moko nyaka sani koro iwacho ni oseketo packages ma iwacho kanyo ni nitiere discount moro kata nitiere pesa moro matin minyalo golni e wiye kudhi kanyo kaka familia, kendo offers magi gin all inclusive offers. Bende nitiere kaka koro giduse mar mondo mi obede ng'ato kodhi kuro to feel ni yes wantiere Easter mood. Kopogore kod mano bende nitiere wechego mago mag entertainment mopogore opogore dhi e dho wedhe kacha kachiel kod weche mathoth kachiel kod live performance bende mamoko kuom otende sani koro keto mar mondo mi gimed lombo jolimbe mondo chop e magawa magi. Mago nyakwara Muge Jwang inyalo somo matut e It Gazette mar 3. Adwa dhi It Gazette mar 7 mar Gazette mar Daily Nation. It Gazette mar 7 kanyo nyaka sani koro doho otamo mar mondo mi jotije makoro chulo okumba mar thieth mano mar SHA kata ing'ado pesa mano mar okumba mar thieth mar SHA e osara margi, to ng'ama ondiko gie tich deko mar chwalo osara margi ong'is ute thieth mar mondo mi kik tamgi mondo kik giyuda thieth makamano. Kalore ni nyaka sani nyalo bedo ni ng'ato to seng'ado osara mare to employer mare ema pok otero pesa go ka SHA. Nyaka sani wach ka ni court now prohibits SHA from locking out workers over delayed remittance. Manyalo wacho ni en fuong'ruok ne jotije nikech kinde mathoth barak iyudo ka jatich en ong'eyo ni osara mare oseng'ado kuma mar thieth mar SHA. Kidhi od thieth kacha ting'isi ni in gareas ok nyal chuli. Doho koro dagi ni oyo mano ok nyal timre, nyaka jogi mima na thieth kalore ni pesa no oseng'ad e osara mar jatich ka jatich. Joyce, mae bura ma koro dhi bedo maber kata bura malombo wang' ne jotij sirikal kata joma ondiki ming'ado okumba mar thieth mar piny miluongo ni SHA. Nang'o nikech kuom thuolo malach en ni weche osebedo mathoth gi SHA ka sirikal no osebedo ka paro ni weche machando SHA iluongo ni teething problem. Ting'e ni e sigana mondik gi Joseph Wangoi ni ma en achiel kuom buche mang'eny mane notere doho sama ne SHA chakore nikech wach mane chendo ka e bura mantiere iluongo ni doho manono weche mag ndiko to gi weche mag tich iluongo ni the Employment and Labor Relations Court. Owacho ni SHA ok nyal tamore ni ng'amo dhi kata mana osiptende ok ber katamore ni ng'ato ok yud thieth nikech SHA pok ochulo pesa, nikech ng'ato ka tiyo en ong'e ni ng'ade pesa dwe ka dwe ma ok ong'eyo ok obidonjore ni to buse ng'ado pesa kata pok ng'ado pesa nikech en ong'e ni mano gima onego bed ni timo nikech mano e kaka timre nade, mano e kaka chik osebedo ka bedo, manyiso ni ma en achiel kuom duoko e doho madhi miyo jopiny bedo gi geno nikech ma en kes mane noter gi iluongo ni daktari moro iluongo ni Clarence Eboso Mweresa kaachiel gi Azar Abdul Gafur kod daktari moro ni Claire Otuoko. Nyakwara Muge Jwang mani nyalo somo kanyo to kapod wantiere It Gazette mar 7 kae bathe kanyo bende nitiere sigana momako wang'a ka koro jod bura sani koro gidwaro mar mondo mi omaka speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula kotudore kod dhi ataro kod chike mag doho e pacho kae ka koro magi duto timore kaluwore kod okang' ma speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula nokawo mano mar chungo kata tamo jaod bura mano mar Kitutu Chache South mano Anthony Kibagendi mar mondo mi kik dhi od bura kata bedo ni doho mamalo ne ochungo chike makamago. Par ni Anthony Kibagendi ne obedo suspended mar mondo mi kik odhi od bura tarik 17 dwe mar 2 higani. Barak apani mae mana ywaruok makoro nitiere od bura mamalo kanyo ka ing'eni tok kanyo ose mi jaod bura miluongo ni Kibagendi no miye kum mar bedo oko e gine e parliament kata mana od bura. Ne nitie ich wang' kanyo manonyisi gi jaod bura ma Embakasi mano Babu Owino kaachiel gi Godfrey Ososi mano senator ma Vihiga kaachiel gi Edwin Sifuna mano senator ma Nairobi kanye giwacho ni atua manyokaw gi speaker Wetangula mar golo Kibagendi oko ne oko lo wachni bingeni golo makamano iwacho kanyo no gole indefinitely matinde no koyang kata no winjo bed no duogo karango mano no kelo ich wang' kabisa kendo giwacho ni to kata mana
Wetangula koro nego bed ni donjo ne do mapiyo nyiso ni obuono kata ochayo do nikech do nosewacho ni Kibagendi odogi ka wach ne pod ing'iyo ni to be noketho chik koso ne ok oketho chik ting'e ni wajumbe manyo loso gi ich wang' mokalo gi odiochieng' manyoro no osomo mana siasa ka gineno ni magi mana weche siasa kaluwore ni Kibagendi en achiel kuom jood bura mosebedo side kata mana korka Linda Wananchi mano e duond bura modiem waseng'eyo ni sani ni koro nigi kweth ariyo Linda Ground to gi Linda Wananchi koro gin gineno mana siasa e wach mar Wetangula mane giwacho ni to giwacho ni Wetangula ok otimo maber no nego bed ni ogolo siasa e weche mag kako tiyo e od bura kanyo. Aka koro nyaka sani wa gazet kae mano ma Daily Nation wach kanyo ni tarik 19 dwe mar adek do mamalo ne wito oko kum mane speaker okumo godo Kibagendi mar mondo mi kik dhi e od bura kacha kendo no yene Kibagendi mano ja od bura mar Kitutu Chache South mar mondo mi odhi od bura kendo tim tijege mapiyo kapile kapile kata kamane wacho ni Kibagendi e kinde ma koro ne otemo mar mondo mi odoge tijege mapile kapile chieng' tarik 31 dwe mar adek higani ne otame mar mondo mi kik odonji e od bura kanyo ka bene nyaka sani mano kod speaker wacho ni temporary speaker mano Peter Kaluma makoro nong'ise ni okume kum ndalo 14 mano kaluwore kod standing orders 108 kata kamano nyaka sani koro wanyalo wacho ni magi mana weche mag siasa makoro timore e kind mana kaka isewacho e kind kweth mano mar Linda Wananchi kod Linda Ground mano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 7 adonwa dhi it gazet mar 8 nyaka sani koro bila odagi ni jatend okwach kicha Amina thuolo mare mano mar bedo e telo okorumo parno dichieng' manyoro gazet mar Daily Nation ne ondiko sigana moro ka koro giwacho ni thuolo mano mar jatenda DCI mano Mohamed Amin norumo ayanga odichieng' manyoro chieng' tarik 1 dwe mar 4 ano ka gazet ni mano mar Daily Nation wacho ka ni gazet mar Daily Nation sani koro ochunga kod wach mane gindiko odichieng' manyoro mar ni Tenya mano mar Director of Criminal Investigation Mohamed Amin orumo kato bedo ni ogai mar la Douglas Kanja to kwedo weche makamago Barak sigana mondik gi Daniel Ogeta kaachiel gi Steve Otieno e ito boke ni mar Aboro Joyce en sigana maluwore gi sigana mabende ondik nyoro en sigana manye thor wach e oboke mar Daily Nation manyoro kuma nye wacho ni thuolo mar jatelo kata ogai mar okwach kich kata DCI Mohamed Amin ni orumo nyoro tarik 1 dwe mar 4 to kata kamano nye waneno oboke manyo ogol gi telo mar obila ka wacho ni oyo oken kaka uwache no Amin pod dhi mbele gi tije kaluwore ni en ng'ama pod nigi contract mar tiyo ting'e ni kawuono sigana mondik gi Steve Otieno gi Daniel Ogeta ni wacho ni gichungi sigana manyek gichungi kaka nye giwacho nyoro ni Amin onego bed ni dhi e rutaya nang'o nikech giwacho ka ni ne giloso gi Amin nogono ma Amin nokono gi ni wach mupenja ka dhi e rutaya kata ok adhi e ritano mano wabro kalo kwa chopo kanyo nyiso ni nyoko wacho no dhi e retire kata ko dhi e retire to giwacho kani kendo wachno ne gipenjo jotelo mopogore opogore nikech ne gipenjo nyaka jagol wach iluongo ni kar jot mar piny owacho miluongo ni Hussein Mohamed manyoko loso kodgi e wachno ne gipenjo the National Police Service Commission chairperson iluongo ni Yuda Kamora manoko duokogi kata kamano en wach ma jatend obila Kanja emno oduogo owacho ni oyo Amin dhi mbele gi tije kaka pile Nyakwara Ramogi Ajwang' parni Mohamed Amin ne oyiere kanyo mar mondo mi obed jatend okwach kicha mano higa mar 2022 kane en jahigni 58 to kane osechopo higni 60 ma wang'eyo ni e retirement age e pacho ka higa mar 2024 wacho ni thuolo mare mar tich ne omedi kuom thuolo mar higni 2 e yor oraka inyalo somo mano it gazet mar Aboro Baraka dono adhi mana mbele mapiyo piyo nitiere sigana moro mabende no mako wanga it gazet mar 12 mar gazet ni ma Daily Nation it gazet mar 12 nyaka sani koro jopur mago mag oduma e pacho kae sani koro gimanyo chiro e pinje maoko kaluri ni chich oduma e pacho kae kata nengo mar oduma e pacho kae olwar piny nyaka sani koro giwacho ni e thuolo mano mar dweche 2 wacho ni nengo mano mar
kilo 90 mano mar oduma e pacho ka kata gunia mar kilo 90 mar oduma e pacho kae osebedo mana machala. Iwacho ni nowuok kanyo 4,650 manyaka sani ochopo kanyo kata sani koro en 4,000. Kata kamano giwacho ni ka gipimo kod pinje maoko kata pinje moko kaka Uganda, South Sudan kaachiel kod Democratic Republic of Congo, sani makoro gigeto ni gitero oduma gi kono, giwacho ni nengo kono bet berbere kipimo kod nengo mapacho ka, nikech giwacho ni chon ne giuso gunia mar kilo 90 4,200, sani to koro giuso 4,000 makoro giwacho ni en lal maginyalo yudo. To bende koro giwacho ni nyaka sani bende nitiere jogo mane opando oduma, gino miluongo kanyo kod dhongere ni holding. Kata kamano gin bende koro nyaka sani koro gineno matek kalure ni en odira mar keyo, to bende nitiere oduma mowuok e piny Tanzania kabire pacho kama koro giyango ni nyalo ketho negi chiro e yo ma ok ni kare. Barak Joyce, mana kaka isewacho no, it oboke ni mar 12 sigana mondik gi Barnabas B en ni jopur ywak ahinya kalure gi bei makoro ok ber ma iuso godo oduma e pacho ka, nikech giwacho ni bei miuso godo oduma okethore mokalo nang'o, nikech oduma mawuok oko mar Kenya masani donjo e pacho ka momiyo bei ma giuso godo rach ok ber, nyiso ni gima giyudo e uso gi onge, koro ochunogi ni ging'i chiche e pinje ma oko ka sani koro wenge gi ng'iyo pinje machalo kaka Uganda, South Sudan kaachiel gi Congo kata DRC ka giwacho ni e kuom thuolo malach bei osebedo beda machalre e pacho ka giwacho ni bag iluongo ni kilo 90 mana kaka isewacho no ni dhi mana gi siling 4,000 mamano ok ber ahinya ka samoro jopur moko chuno gi ni kata gius the same kilo gi siling 3,800. Ng'eny jopur mayuak ahinya gin jopur mawuok nyandwat kata North Rift kata nyandwat mar uhu mar okak. Joyce, tineno ka be ogol paro mopogore opogore ma jopur ogolo kaka giwacho ni chiro moyaw ni ema koro osebedo ka hinyogi nikech nitiere jodito manyalo timo iluongo ni import, ginyalo golo oduma e pinje maoko gikele thur koro miyo ketho negi bei. Aka koro nyaka sani jopur makamago wacho ni kilo 90 mano mar oduma en 4,500 mano lira, ka en 4,650 Kampala e pinyno mano mar Uganda. To wacho ni pinyno mano mar South Sudan en 5,000, te pinyno mano mar DRC en 5,500. Gino makoro miyo gidwaro mar mondo mi gimany chiro e pinje maoko. Adoni pod wadong' mane it gazet mar 12 kanyo piny kanyo ondike kanyo ni blood money 1,224 victims apply for 2 billion compensation. Wang'e ni chenro mano mar chulo jogo mano yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo bro bedo ka chakore ayanga. To nyaka sani duol makedo ne ratich oganda e pacho kae mano Kenya National Commission on Human Rights nyaka sani koro giswacho ni gisendiko ji 1,224 mano yudo hinyruok makamano kaachiel kod lal mibo bed ka ichulo. To bende KNCHR nomir ting' mar mondo mi koro giyangane ni to jogi bo bed ka ichulo e yo machalo nade. Barak Joyce, ma en paro ma pani ber ahinya. Ing'eni kata kiweyo sigana ni wach moro nyobedo malit na juma mokalo nitiere ndalo mane an jafwambo gi keyo higa mar 2017 ne nitie familia moro manyochuna na dhi amany negi oboke mane nandike sigand wuodgi moro mane ne nonegi Rangwe. Mano ing'eni ng'anyo ma yiero ma 2017 mane gichoko documents mopogore opogore mondo gidhi gitem gi ka sirikal nyalo timo negi compensation. To sigana ni nyiso ni sigana mondik gi Moses Nyamuri ni nyiso ni nyaka sani dano maromo 1,224 osedwaro mondo ni timnegi compensation kata chulgi kaluwore gi
ne nitie kanyo tho, nitiere hinyruok mopogore opogore, to gi gigi mane ne okethore ma Kenya National Commission of Human Rights kata duol makedo ne ratiro mar oganda dhi timo. Ing'e ni wach mar chudo ni osebedo wach malich ahinya nikech kanyo owuok kanyo duol mane notelne gi Makau Mutua, weche nodhi modhi obedo e doho, king'iyo ni to ere jal manigi thuolo kata ratiro mar timo chudo machalo kamae. Joyce, ni neno ka jakom mar duol mar kedo ne ratiro mar oganda iluongo ni Clarice Oganga nye gimedo thuolo kanyo ka gikwayo ji duto, sana sana gikwayo joma ne oyudo masira mopogore opogore. Ing'e ni e kinde mokalo nyiparo ni thuolo ni nochiwne mana joma noyudo hinyruok kata ne oyudo masira sama ne nyithi jensi nye timo protest. To kare nye oyawe malach, giwuok nyaka are 2013 2017 kabiro kamano. Koro anyalo makwayo jowa mantie Kaluo mane nohinyore ma e kinde makende gikaw documents go mondo gitimre nade, gichwal mondo giyud compensation. Ka koro nyaka sani mana kisewacho kanyo, Clarice Oganga nowacho kanyo ni nyaka sani koro listi makamano nitiere kod jogo ma koro noyudo hinyruok mopogore opogore, moting'o kanyo gross human rights violation, mano moting'o kanyo extrajudicial killings, torture, abductions, kaachiel kod enforced disappearance. Mage moko kuom jogo mabiro bedo ka yudo chudo. Adwa nang'i machinglo manitiere it gazet mar 15 ka wadhi ka watieko nonro mar gazet. Aneno ka thuolo marwa oserumo. It gazet mar 15 kanyo nitiere machinglo mano ma oyango gigo ma nyaka sani koro timore. Taneno ka aneno picha moro nyabathe ochalo na governors mopogore opogore. To ng'e ni governors kinde mathoth osebedo ka dhi e mbele mar Senate. Tineno kanyo gima governors wacho. Barak. Machinglo ni ma chalo mana aneno ma Joyce ma ok chalo ma masin masani manyasani miluoko go lewni. Miluoko go lewni. To chunge dho bunge to ni koro mane bathe koni gi magi governors. Aneno governors ma chalo governor ma Machakos, Mikai Wavinya Ndeti. Aneno kacha jal machalo Sakaja to gi winga ma aneno moro machalo rwako angolo machalo governor ma Siaya Orengo. Ka giywak ni Senate kindly clean us ku yie to luokwa uru maler. Taneno ng'ato be ka chalo speaker mar Senate mano Amason Kingi. Gigi machalo omo. Omo makamano ondike kanyo kata detergent makamano ondike kanyo ni white as cotton. Acho ni Senate committee. Tuang'e ni ywaruok makama biro kaluwore kod kaka senators bende osebedo ka rem dhi e Senate ka giwacho ni nitiere senators moko makoro kotogi kata kamano. Lakini jachon machinglo ni ne temo ng'iso picha mane. Nyakora Moge Jambe ne nyalo ng'iyane picha makamano to pong' gi wiye. Ka koro governors makamago gichalo joma nyiero Senate. Sema koro Senate, ging'iso Senate ni luokwa uru. Nyalo bedo ni gilil to koro Senate kanyo emiluoko gi kosa ang'o matimore. Adonwa ketenge gazet mar Daily Nation wang'iyane wach mantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard kaeto walor nonro mar gazet. It gazet mokwongo mar The Standard Nyakwar Moge Ajwang' aseng'isi ni omeny wechego mago mag mibadhi makoro iwacho ni piny Kenya mibadhi otimenewa, haven of corruption. Gino makoro nyaka sani iwacho ni wechego mag mibadhi mathoth ahinya e pacho kae sani koro e ohinga maduong' mano ma iwacho ni mono joket mwandu biro timo ohala kata keto mwandu gi e pacho kae. Ka koro iwacho kae ni moko kuom kembe mawuok e pinyno mano mar Amerika nyaka sani koro giseyango ni moko kuom achiedh nade ma koro giyudo en koso yie mar mondo mi kik gilu chike ma pacho kae, kendo kembe mag Amerika ok oyie golo asoya makoro kembe mamoko golo mondo gitimo ohala e pacho kae. Mane moko kuom gigo makoro iwacho ni piny Kenya mibadhi otimenewa, koso luwo chik kod wechego mag chiwo mit bilie kata soya. Barak. Oboke mar The Standard thoro mar wach wacho ka ni haven of corruption. Dibed ni piny Kenya ka e kuma mibadhi ogoy e touch. To sigana mokel kae e ite mokwongo wacho ni dibed ni piny mar Amerika kapok odonje e gimiluongo ni winjruok kata giketo kokgi
winjruok moko mane gibedo e weche mag timo iluongo ni ohala gi Kenya. Ginyalo dwaro ni mondo piny mar Kenya otim lokruok mopogore opogore midendo gi dho ngere ni reforms, nikech nitiere lipot manyogol, lipot ma oketo Kenya kuma tek ahinya e lipot e weche mag timo ohala, ma wacho ni sirikal ma Kenya pok osebedo ka timo weche mag ohala gi pinje mamoko e yo malong'o, kata weche mag ohala, nikech en piny ma ok tim weche mag ohala, kata iluongo ni procurement process ok tim maber. Mibadhi kod kwayo asoya e gima oket mbele. Joyce K wacho ni Kenya gi piny mar Amerika osebedo ka dwaro e thuolo mokalo mondo otim ohala e kiwango mamalo, kiwacho ni gik ma iluongo ni mwandu ma piny mar Amerika kelo e thur ka gin mwandu higa ka higa manyalo romo bilion 129, ka Kenya to tero mwandu madirom bilion 112. Aya, Nyakora Mugejong matut kotudore kod sigana makamano inyalo somo it gazet mar 4 mar gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard bende pod nitiere kod sigana mopogore opogore. It gazet mar 2 ano kaka nyokoro jonyuola nitiere kod wanyalo wacho ni kion koni to gibo bedo ka girito nyithindgi e yo machalo nade, ahinya to sani makoro skunde iloro e giko mar tam mokwongo. It gazet mar 3 kanyo bende nitiere sigana momako wang'e, inyalo somo Nyakora Mugejong thuolo mar morumo igolo waka. Wacho ni Gen Z nyaka sani koro gin gi ng'ado bura mar kungo omenda kar konyo jonyuol. Gin giwacho ni wach mar black tax makoro wasebedo gode pacho ka ok gidwa. Inyalo somo mano it gazet mar 3. Barak, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik na sigana mitajo e ite mar 2 ni sani koro waneno ka nyithiwa loro gidwa bedo dala kuom jumbe madhi 3. Wakwayo jonyuol ni girit nyithindo nikech weche ng'eny sani nitiere weche mopogore opogore mag peer pressure, mag aola nyithindo koni gi koni. Warit nyithindo mondo gibi gidog sikul koyepi yo malong'o, to e kinde mar Pasaka ni bende wakaw thuolo mondo wadwa lam Nyasaye. Airo kamana inya Barak Oduor kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono mar bedo kod nonro mar gazet. Nyakora Mugejong gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo ge sane nyawadwa Sharon Ong'ao oseikore mar tayi e twak mokwongo e chenro mar piny. Oriti masane nyinga Joyce Oduor.